Mar loko paro kata mar loko loch mar jatend piny Kenya William Ruto e kinde ng'anyo ma oneno ka od bura bende nowang', Supreme Court kacha nowang', oganda moko nitiere oko. Jonjore donjore kod ng'anyo magu. En adier ni mano notimore e kinde ka to sani dipo ni odhi bedo mopogore? Erokamano. Gima okwongo nyaka wang'e kadok e penjo mipenjo Agwanda ni ng'at moro amora nigi ratiro mar bedo e sirikal. Sirikal en mar Kenya to wan bende wan jo Kenya. Koro seche ma wawuoyo kumoro amora ma intie, in ei sirikal no nikech ichulo osuru mari, kata obedo ni ok iti e iye, to sirikandno owinjo bed ni tiyo tiyoni kendo kaka japiny iyudo berne. Koro ok ochuno ni nyaka nenie kata kisapote koka nyis ni in e sirikal. Pinge ni bende duong' moloyo nikech seche mipinge kata seche mipenjo penjo moro to eka giyudo thuolo mar konyo kuma ne gidhiye marach. Koro en gima nyaka wang'e ni ng'ato ang'ata, ja Kenya moro amora nie ei sirikal by default. Wach mipenjo ka bende ng'anyo mane wan godo higa mokalo ne en mar loko sirikal. Gima nyaka wang'e ni jok mwadil go ka gin josiasa. To josiasa nigi yo ma gidwaro mondo gitug godo tukgi mapile ma iluongo ni siasa. Gidwa ni gitug politics kaka gituge ang'ono? Gituge pile. Yo mokwongo ma josiasa go godo siasa margi en propaganda. Ginyalo wacho ni ng'anyo nacho uchako maber, lakini koro kawuono ng'anyo uno uriworu gi jonjore madwa mondo olok sirikal kendo nudhi muwang'o nyaka parliament. Chik mar Kenya kendo wakili ong'eyo ni parliament represent such jopiny. Nikech jok mane ei parliament kacha gin jok mo oyier gi jopiny nikech waduto ok wanyal dhi e parliament. Kiparo ndalo machon jogi magi joma chon kata e mier kuchocho ne wan gi gik miluongo ni baraza ma jodong gweng' dhi e baraza to baraza gi chief bedo piny to jodong gweng' wacho ne chief gima kaka jopiny ywak. Koro mano ranyisi mar parliament. Seche moko e baraza gi iyudo ka jopiny bende nitie giwacho ng'ur margi ma gin godo kaka gweng' gweng' gwenge giringo. Koro parliament en wang' jopiny. To parliament parliamentarian owinjo bed ni wacho wach ma japiny oore kuchocho mondo odhi owach. Ok wach kaka executive kata kaka rais dwaro mondo owach kacha cha. Koro japiny nigi ratiro mar ng'eyo ni seche ma ng'ama nooro mondo odhi oterne ote kuchocho otamore tero ote no, en gi ratiro mare mar go koko ni yawa naori mondo iwach kama titamori. Ema nomiyo wadhi nyaka e parliament nikech kuno giwacho ni kuno ok wanyal chope. To kuno ema waorogi, gin joote magwa. To koro aori to gima aori cha bende ok iwachi, in iwacho mana wach ng'at miromo godo ang'ono? Iromo godo e ndara. Koro nochunowa kaka joma tindo nyaka wadhi kucho kuma waorogie cha. Mondo wach parnegi ni wach muwacho kani ok ema nwaorou mondo utim nade? Mondo uwach. Koro ne onge gimoro ni nwadwa loko loch kaka iwache. Wan nwadwaro mondo owinj ywakwa. Winjo ywak tiende ni Ruto must go. Kipenjo ni winjo ywak tiende ni Ruto must go. Nyaka wang'e ni seche ming'anyo to idwa ng'anyo gi yo mane. To ng'at mane mok winji ahinya. To kaka nwaneno, Ruto ema jo, jok manie parliament winjo. Nyiso ni japiny koro ok timruok nade? Japiny man gi teko moloyo te koro ok winji. Koro emomiyo wawacho ni kore Ruto ni ema otimore nade? Ema rach.